Riwruog wega magawa kod bache kaunti ma Migori ywago lwase marach mar timo ohala kaachiel kod osuru mamalo ma ikawo kuomgi kod piny owacho. Giwacho ni ma hinyo ohandgi kendo monogi chwalo ohandgi e yo madwarore. George Juma nigi ler kuok Migori. Jokairwok mag wege beche kaachiel kod otende kaunti ma Migori moriko ne wuoyo e kind romo margi mar twak kaka ginyalo bero section mar otende kaachiel kod beche kaunti ma Migori. Wacho ne gitimo ohala e lwasi ma ok ber ka giseyo tend kaunti ma Migori. Wege otende gi kaachiel kod beche wacho ni nitiere otende kod beche mathoth ma oselore kaunti ma Migori kendo rawere owito tijegi nikech pek mar ohala bende koro biro nikech gin kod lwasi makare mar timo ohala. Biashara nyingi zinafungwa. Hawataki kufanya utafiti waone zinafungwa kwa nini. So environment ya biashara is not friendly in Migori County. That's why now we're having these challenges. Kwa county government no miwa ohala jite matimo tele i Migori County. Kigibe ni gitero ohala e biashara achiel kata hotel achiel to hotels mamoko ok yud biashara. Alfred Mudeizi menachiel kuom jokanyo marwogni mag wegi otende kaachiel kod beche wach nosuru ma oketnegi ni malo to nweng'o margi koro nitie piny. Health iko na licenses mbili, ulipe za wafanyikazi na ulipe za institution. Tuko na license ya tourism. Tuko na license ile tu signboard advertisement. Ukitaka kuonyesha tu mahali unafanya biashara wanakuambia ulipe. Kuna license ya liquor. Wege otende kaachiel kod bache giwacho ni piny owacho ma kaunti ma Migori oserem keto ler alwora mar otende, miyo gi pi maler kaachiel kod kata keto taya e kuonde duto ma Migori mondo koro ochiw arita ne welo maggi. Wakwayo mondo mi wabed gi security mamalo kaluwore ni security no kanitie korka wanyalo yudo lwasi maber mar ohala. Management has collected, so why are we paying them? Street lights hakuna. Parking ukienda town saizi customers wetu wanatoroka Migori. Today wanatoroka kwa sababu hakuna mahali utaweka gari yako. Tuna customer ambaye amekuja kwa maduka zetu na ametuambia sisi kama association they have complained kwamba wamekuja wamelala into our various hotels. Walipoenda town kupaka gari ili wanunue kitu kwa supermarket, they had to part with 5,000 shillings ambayo wamekamatwa kwamba illegal parking. Kaka for example at area miluongo ni Apida kanya ni kama udi chienge yoro ni tekeji kechwa koso light onge mantie kanyo koro nakwayo mbunge mara kaka jurent otemo kele security kanyo kata police ma on biro area ko kanyo yoro ka se giwuok kanyo gichoko pesa ilio changa. Giwacho be ne gigeno ne chako tich mar lap ndeke malichota e kaunti ma Migori dhi bero section mar ohala kata kamano onge lokruok malong'o magineno. Wantie kod Migori airstrip. Wayudo ni airstrip no okonywa kaka jo Migori County. Welo donjo to giyie dhi otende ma oko ma across the border to magwagi ok wayud opportunity mamiyo otendewa ma Migori County ka waendelea. Jagoro mar kaunti ma Migori Oscar Lima wach ni ywak ma ogol kod wegi otende kaachiel kod bache kaunti ma Migori en mano mosechopnegi kendo gidhi kawo okang' mowinjore mar keto lwasi makare mar ohala. Weche manyicha giwacho kendo gin weche mabecho kendo watemo mondo wasud kuom wach ka wach mane giwacho, obed wach street lighting, obed wach mar sewer system, wach mar pi, watemo mondo walosi. Olima kata kamano ne okwayo tenruok mag wegi otende kaachiel kod bache e kaunti ma Migori mondo koro ti kodgi machiegni mondo ka gibedi ka ging'eyo midhieche ma gikale kendo gikonygi. Inyalo mana kwayogi ni kane ber kaka gin association ma iluongo ni Mikoba mar jok marito wege magawa manie Migori County ka ginyalo tiyo kodwa formally kaka sirikal. Ni pok wabedo gi tudruok mar achiel kachiel gi wego otendego to mae no kang' maber. George Juma, Ramogi TV, Migori.